mang'eny moloyo mano nyisi ni we are an inefficient economy. To two, owacho ni indiscipline ma wan go yor pesa cha. Odok e parliament kamigo loso chike. Jotelo mago koko emosebe kelno budget man gi deficit maduong' for 10 years plus. To gine ma gipenjo ni ushuru ni malo. Awacho ga ni gini it is multifaceted. Kiseyudo ni kamiyudo rieno, tiyudo ka koro wuok e tek. Wapako Uhuru nango Kibaki nango momiyo kani dhi e dho bank. Tiyudo ka bank oyawo mesa oko kwayi ni bikaw loan. Because the government was not borrowing from the domestic market. Ang'o momiyo no giboro. Deficit ne tin. Kose choko 1.8 trillion to koni budget en 2.2 trillion. Adwaro mana billion 400 kende. Monyalo oloko e bei mapiny. Koro lar pesa hola gi johala. Magi gik ma ka ok wa address. To kata waluorre kama. Sama idwa wacho ni billion 700 ichulo interest. Mano osekaw en gowi ma wan go. 14% of 10 trillion en pesa di. It's a lot of money. To mano pesa ma ichulo higa ka higa interest. Koro ka ok wa address these things. Mane momiyo